Obila e kaunti ma Busia odinone jago moro ma japiny Uganda mitudo gi kuo mag simbe mag ong'we yamo maromo 360 e kauntis ma Nairobi, Kiambu gi Nakuru, kaliegore ni simbego itemo rwaki e piny libamba ma Uganda. Komanda mar Obila e gwengego Isa Mahmud oyango ni simbego omaki e tong' mar Kenya gi Uganda bang' apedha ka gindhiyo simbe maromo 291 manyien kod mamoko 69 mosetiyo. Mahmud oyango na chijno ero ma nyinge oseyangore kaka Edinuma Rashid Nasuri en achiel kuom kweth moro mosebedo kamayo jopiny ahinya to jowuoth kaachiel gi kuonde ma ji ogudore kokwayo jopiny mondo mi obed akicha. The public about a successful operation carried out by our officers at the Kenya-Uganda border that led to the recovery of 360 phones. 291 are new phones. We have 69 used phones which are suspected to have been stolen in different parts of Kenya. This was an intelligence-led surveillance by our officers, and we arrested a Ugandan nationality attempting to cross the border to UG with these items. A caution to the public so that they are vigilant when they are using